kamano. Linus Odero wacho ni oneno wa e yo makare ka entiere Homa Bay. Engineer Lazaro Kanyambok bende wacho ni oneno wa e yo makare. Kwa wacho ni wechego maga wacho ni Raila odhio mul World Cup bende wamedo mana paro ni World Cup yande nitiere e pacho kae kuom thuolo mar odiochienge ariyo. Chok Gladys wacho ni bende oneno wa e yo makare. Ote bende aneno kuoro mathoth ahinya nyaka e namba mar 2-600. Akasomo moko kuom ote ma bende useoronwa okinyi makawuono. Milton Opanga wacho noneno wa e yo makare ka entiere gwenge go mag Siaya kamano ahinya. Jena Kinyi kowuok Achwe wacho no winjo wa loud and clear. Kamano ahinya kuom ote ma bende uoronwa. Okinyiso wa nyingi kata okinyiso wa kuma ineno wato kata kamano inbi wacho ni oro ote magi mag kuyo ka achiel kod lit ne jodak mar Bai tok tho mar jaod bura mar gimano William Kamoti ma bende nowito ngimane e masira mar apaya mano otieno ma piny orugodo akawuono. Nyakora Ramogi Juang podi medo mana oronwa ote mari, ote ma bende wabiro bedo kod thuolo mar somo ka wadhi mbele kod twak marwa odiochieng' makawuono. John Felix Modi bende wacho noneno wa e yo makare ka entiere Doha, Qatar. Nyakora Ramogi Juang wang'isi pile ni Ramogi TV omako piny ngima ka jogo mawuok nyaka pinje maoko bende kete mana e Ramogi TV kae. Linet Lope wacho noneno wa ka entiere Limpopo. Erokamano ahinya kuom ote machalo kamano. Raila Mandhiwa wacho ni oneno wa e yo makare. Aka bende wacho ni oro ote moro kae ma bende otenore kod wechego mag siasa. Kata kamano en ratiro mar jopiny duto mar neno ni giyiero jatelo magidwaro e kindegi ma bende wachomo yiero maduong'. Mano ma bende ibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyakora Ramogi Juang ote podi medo chwalonwa yorewa mag tudruok duto oyawre ka wabiro dhi mbele kod somo ote ma bende ioronwa achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa kata wadhi mbele kod chenro marwa odiochieng' makawuono. Ote mar Winnie Achieng' bende wacho ni bende oro ote mag kuyo kod lit ne jodak mar Bai. Aka bende wacho ni rest in peace. Anno ka joma thoth ahinya kae owacho ni mano ne en jaod bura maber. Ka bende gimedo mana chwalo ote mag kuyo kod lit ne jodak mar Bai. Wan bende kaka Ramogi TV wamedo chwalo ne osiepe ka achiel kod anyuola mag mosenindo William Kamoti ote mag kuyo kod lit. Nyakora Ramogi Juang agi thuolo ne dwano wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi watudre kod reporter marwa Alia Beach mar mondo mi en bende onyiswa ni ang'o matimore Homa Bay okinyi makawuono. Alia Beach kiwinja yo makare ichiew nade Homa Bay kono to ang'o matimore Homa Bay? Alia Beach. Erokamano Sharon, nawinji makare ka antie Homa Bay kandi. Homa Bay County chiwo maber okinyi makawuono kendo aneno ka chenro mag tich dhi nyime kaka pile. County Homa Bay kandi okinyi makawuono. Gisani kaka nyalo tokwa kandi wan achiel kachiel e ofise mag IBC mantiere boma ma Homa Bay kandi kama jochung' mopogore nochako odiochieng' manyoro nochako tero tesegi e ofisegi eki mag IBC mondo puodhgi motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani endi. E ofis ma IBC kandi jochung' adek malaro kombe mag county mano kama oting'o kom mar governor ma wan gi jachung' Gladys Wanga mar ODM kod Dr. Evans Kidero ma laro kom governor ma Homa Bay kaka independent candidate. Gibiro tero tesegi kaendi e juma manyien. Ka bende jogo eko malaro kom mar senate ka achiel kod joma laro kom mar women representative bende biro tero tesegi log tich mar IBC mantiere boma ma Homa Bay kaendi. Jochung' mamoko malaro kombe mag MP ka achiel kod kombe mag MCS biro tero tesegi kuonde ofise mag IBC mantiere kuonde chung'ute buche mopogore ma giwuoke ka mana ma jachung' kata jogo eko malaro kom mar kar chung' bura ma Homa Bay town bende biro kelo otesegi kaendi mondo puodhgi. Chenro ma kamano chakore odiochieng' manyoro kama ne oneno ka senator ma Homa Bay Moses Kajwang' ma bende siro komende wendo gi otiko mar ODM ne osekelo tese ne odiochieng' manyoro ofis mar IBC
IBC kaendi kendo osepuodhe makoro en thuolo mar dhi laro kom mar Senate tarik 9 dwe mar 8 higa niendi. Bende waneno ka jachung' ma bende laro kom mar Senate Homa Bay kaendi gi otiko maduong' bura mar KANU manotomo janga be nomolo log tich mar IBC ma Homa Bay Town ka odiochieng' manyoro kendo osepuodhe mondo dhi nyime kod laro kom mar Senate. Gisani jochung' mopogore dhi nyime kod chwalo tesegi kaendi kama pizzas mag IBC kandi kolo tese giweko ma koyudo ni gichopo gi rang'eny giweko madwarore mondo gidhi gilar kombe masani koro gilaro giweko ibiro puodhgi mondo gidhi nyime kod chenro mar campaign margi to chutho bang' kane IBC ochako chenro mar campaign ochakore yanga piny Kenya mangima odiochieng' manyoro. Odiochieng' ma kawuono nitie jochung' mopogore opogore ma opogore gi Homa Bay kaendi bende utero otesegi offices mopogore opogore mag IBC manitiere kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay kaendi mondo puodhgi kato gibed kod thuolo mar chako campaign margi ayanga ka giuso ne jopiny ajenda ma gin go mondo bi oyiergi e kombe mopogore masani koro gidhi nyime kod laro county ma Homa Bay kaendi. Gisani wantiere log tich mar IBC Homa Bay kaendi kendo thuolo mabiro mbele wabiro go mbaka kod county returning officer ma Homa Bay kaendi mondo onyiswa ni do chenro mar puodho jogo eko masani ko laro kombe mopogore Homa Bay kaendi dhi nade to gin jochung' adi ma gisepuodho nyaka ne gichak chenro ni odiochieng' manyoro to bende nitiere jachung' kata jochung' eko ma IBC otamore puodho kalure kod weche ma kalure kod otese mane gikelo samoro ma ok olure kod chike kata ok olure kod dwaro mar IBC sama koro gilaro kombe mopogore opogore. En gino maduong' masani koro waluwo e county Homa Bay kaendi odiochieng' ma kawuono kendo e weche manyien mabiro mbele kanyo kama oting'o migago kod weche manyien ma odhiambo wabiro ng'iso jowinjo kata joneno mag Ramogi TV to e county Homa Bay kaendi nyaka sani gin jochung' mage ma IBC osepuodho e laro kombe mopogore to gin jochung' mage ma otamruok puodhe kalure kod bedo ni samoro ginyalo rem luwo chike go eko mane duol mochung' ne bago yiere thuru kaendi IBC oseketo ne jochung' malaro kombe mopogore kochakore kom mar MCA nyaka kom mar governor. Bende Homa Bay kaendi wasero report ne jogo eko malaro kom mar governor ma gin jochung' ariyo mane osekwano chien kama oting'o Gladys Wanga mar ODM kod Dr. Evans Kidero malaro komno ma ok ochung' kod otiko maduong' bura moro amora biro kelo tesegi e juma manyien mondo IBC opuodhgi kendo gidhi nyime kod chenro mar campaign margi e kor gwenge ma Homa Bay kaendi. Wadhi nyime koluwo wachni ne kendo wabiro ng'iso joneno magwa ni to gin ang'o gini matimore e ofise mag IBC ma yudore kuonde chung' ute buche 8 mantiere county ma Homa Bay kaendi. Sharon Aliabicha kowuok e county ma Homa Bay kama bende senyisowa moko kuom gigo ma bende timore e county ma Homa Bay. Weche ma bende ang'eyo ni wabiro yudo kuku kod tiendgi e weche wa manyien mag odiochieng' ma kawuono. Nyako Ramogi Jwang' imedo mana kete e Ramogi TV kae ka bende wabiro dhi mbele kod chenro machalo kama e nyakango mol kanyo sa 5 mar nyango. Cleophas akeka in bende intiere kod ote moko ma bende wanyalo somo e kinde ma wadhi mbele kod chenro mar okinyi ma kawuono. Nadieri kendo weche gi mag IBC Joyce kacha kod Sharon okinyi ma kawuono gin gigo ma okwako gwenge duto ka odiochieng' ma kawuono ma en tarik 30 jotelo bura dhi chiwo twak mopogore opogore ka thuolo machok ne wasewinjo mano motimre Bomas of Kenya gino ma otimo kanyo gavana ma Murang'a mano ng'at miluongo ni gavana masani Mwangi wa Iria ma ben jatenda duon bura no mar Usawa kwa Wote Party nyaka sani mane report mochopo ni ne ogeng' ne mar donjo e apise mag IBC kama gitime apedha kata gitemo puodho jolar kome opogore opogore mantiere Bomas bure Nairobi kae. Mago kod mathoth nitiere kae e county ma Kisumu ne wasewinjo Homa Bay bende wasewinjo. Wantiere kod Maureen Aluoch ka nitiere county ma Kisumu. Wacho ni kon Millicent Adhiambo ochop ka tuoro kae okawe pachan bende owacho Ramogi timo tich maler ahinya mano ka entiere gwengego manyalenda kanyo oyudowa e yo moro makare. Ruben Kigame ma bende en achiel kuom jolar kom mar tan piny Kenya dhi chopo kanyo mondo mi wabende twak moro ducho makawuono kugeno dhi loso kod jofwambo koro mukanyo saa 5 mano kwasetieko chenro ma kama yang' yude weche manyien mag Ramogi TV. Kako machielo bende nyako Ramogi Jwang' nitiere ote meku ma pod medo mana donjonwa kae watemo mana rango gini gin mage kotenro gi daro mar Kipruto Arap Kirwa jomoko wacho kanyo ni ati wasewinjo gigi duto matimore mano wiki ole Shikuko wacho ni iniserem wacho ni koro wang'i mana kaka gigi te ochomo bang' welo
nena ngoma dhi bedo ka timore. Nyakora Ramogi Jwang Michael mathoth ote ne woronwa Joyce somo moko kuomgi kendo wadhi mana nyime ka wakete mana kae. Joyce kiani ka watieko kae waorne mana Sharon ote kocha mondo embe koro tieko na no upande wa pili wa studio. Wacho ni studio machielo kocha mondo mi wapache to kata ka en kamano Nyakora Ramogi Jwang mane thuolo mana wan gokinyi ma kawuono. Sharon kinyalo mana tieko nwa an ka tieko kae anyinga Clover Solwach jakisumo kana kwar nyalenda kacha ndunga katieke mana kamano Joyce. Kapok wachwalo kata twak mar mondo mi Sharon otiek chendo makama Cleophas aneno ka nitiere ajago moro kae mabende oro ote mabor ahinya wacho ni an Tomo Mino Kisumu awinjo maber okwaye uru county government of Kisumu oger yie hotels gi resorts yani Nangawasani en aluora mar Lake Victoria kaka Dunga Swamp Usoma Beach gi Ndere Island wan gi aluora maber e dho nam Lolwe lakini waonge otende mabeyo nyaka sani chwalnwa uru ote ni ne CES mano jatend migawo mar wechego mag limbe e county ma Kisumu mano Madam Achia Alai Takawiri Island Rusinga Island kod Mfangalo Island e Homa Bay County oingo Kisumu County giang aparo ni ma ote maber ahinya ma jotelo e county ma Kisumu nego winje yo makare. En wach moro ma wanyalo luwo kendo wanyalo mana penjo. Nitiere rombe mag Africities manotimore juma mokalo ma nitiere e county ma Kisumu manotimore kuom thuolo mar juma achiel kendo wach ma nitie maduong' ni ute mag nindo ne obedo madnok kendo welo nochopo welo nodhi nyaka kuonde moko man nyaka Ahero moko ne ndoko nyaka mar boma ma Kisumu en ang'o matimore e county ma Kisumu gigi duto intiere kod ting kendo pek mari nyaka bed ni jotelo gi ng'eyo kama gigi te inyie ka ochopo nyaka sani wechego mag limbe kod wuoth kod jogi te mabiro e county ma Kisumu onego bed ni chopo e yo makare. Report ma kamano wageno ni jo Kisumu County gineno mbako romo kinyi ma kawuono kendo gidhi kawo atua ma dwarore. Sharon, wach ma kamano ywak mowuok e county ma Kisumu bende nyalo miyo mana pachi ka wateko chenro ni. Joyce pod nyingi Joyce Oduor. Nyakora Ramogi Jwang we wachwal ne Sharon to akokinyi makawuono riti masani nyinga Joyce Oduor. Sharon inyalo kawe mana gi kanyo. Erokamano inya Joyce gi Cleophas. Nyakora Ramogi Jwang no ka saa dhi yo matek an mana kodong mana dakika 4 kende to adonjo saa 5 mar onyango. Mabende koro nyiso ni chenro mar mbako romo nego bed ni rumo saa ya chakre sani. Kata kamano kaluwore gi penjo mabende Cleophas openja. Amende penjo makamano atero ne mana Achia Alai mabende penjo makamano oterne county ma Kisumu kaluwore gi weche mag limbe bende usechwalo kata na usego kenge. Koko Nyakora Ramogi Jwang wagoni erokamano kuom kete e TV mar Ramogi chakre saa 12 mar okinyi kano chako chenro mar piny nyaka sani osemolo kanyo saa 5 mar onyango watieke gi chenro mar mbaka oromo. Erokamano ahinya kuom kete TV mar Ramogi erokamano ahinya kuom neno TV mar Ramogi elo joweche wa Cleophas gi Joyce osenyisi oriti ambendan kae mar chwalo oriti mara wanere kendo kiny chakre saa 12 nyaka saa 5 mar onyango. Riti uru masane.